Liet medore ne gavana Manyeri Mutahi Kahiga mondo mi ogol lemo mar gavana kaluwore kod weche manche nowacho wi mosenindo Raila Odinga. Jaod bura ma kaunti ma Vihiga Beatrice Adagala okwedo tim ma kamano ma Mutahi Kahiga nowacho kuom wachne marach e wi tho mar jakom ODM Raila Odinga. Beatrice owacho ni Kahiga ne nigi paro marach mar pogo oganda e pacho ka. Nomedo ni tho mar Raila dwaro luor makende ne tich matek manotimo e dak mare. Bende nokwayo obila kod okwach kich mondo mi okaw okang' mager kendo chwal gavana Mutahi Kahiga e nyim doho mondo mi weche makamagi kik timre kendo. Kiweke mahali pema mbinguni. Na huyu ameongea kwa lugha kutaka kulete tabu Kenya kwa lugha yake ya kinyumbani, akiongea mbaya kwa mfu ambaye alienda hayati Raila Amolo Odinga. Sisi tungeenda kuambia huyu governor akome, ajue sisi tunajua mtu akishakufa ashaenda. Hakuna mambo ya kurudia mambo mbaya ama kuongea maneno kumhusu. Na yeye kama yeye ni mwanaume, ile mambo amesema ameresign kuwa vice chair wa COG, tunaomba ya kwamba resign kama governor pia, ndio tutajua yeye ni mwanaume. Kwanza yeye ni governor kwa sababu yule alikuwa governor alikufa. Kwani alifurahia huyo governor akufe ndiye akuwe governor?